Riwruok makedo ne ratiro mag jopuonj KUPPET bade ma Homa Bay okone jokanye sekta mar somo e kaunti no mondo riwre kanyakla mar neno ni jopuonjre duto mane otimo penj mar klas 8 mano KCP odonje klas 9 e skunde mag sekondari mane oluongie. Jagoro mar KUPPET bade ma Homa Bay Stephen Yogo kod jakom KUPPET e kaunti Jako Koth okoni somb jopuonjre ahinya to mago manyiri nyaka mak motegno kaka yor ting'o malo rang'eny mar somo e kaunti ma Homa Bay. Bende gikone jogo manie sekta mar ohala, sekta mar lupo kod jogo manie sekta mar apiko e kaunti no mondo kik yie jopuonjre donje tije ma ok owinjore kodgi. So we need Ang'eyo ni nyithindwa manyiri ma pod tindo moko madhi e lak nam kanyo moko yudo iye ma oyaye to waneno ka mago ketho ngimagi mabiro. Koro wadwaro ni nyithindo manyiri monego bed ni ne skul sani gibed e skul gisom kendo gibed ka gin gi orruok. Joma nigi orruok ema keyo maber nikech jakinda ema keyo. Intervention dwarore. Go wacha ni onego bed ni gidhi e skul ok dhi romo nikech kech korami maber ang' iyudo ka pod odok e nam. Koro intervention ok okel maber ma ng'iyo ni nyathi nyalo bedo e klas throughout. Mane manyalo konyowa. Koro sirkal nyaka donjo e gini kata sirkal mar gwenge. Oseyangore sani ni nyadendi